equipment nyithindo ntiere kanyo kibiro kara the expansion of gogo waonge stima jigo koko wadani mondo bed expanded barabara moro ntiere kanyo monego golam the ring road madhi kanyo ntiere kanyo an gi TVET mantiere gi nyithindo 800 tal managi principal I don't have even teachers aonge equipment magi are things manwa keto kanyo to me or no equipment ka or no jopuonj amongst many other things Nyatike, we spoke about issues bag irrigation mantiere Nyatike. Program no chu. Barabara manigero, manigero kwa Masara, kadhe Mehoro, beno chungie kore. Kata madhi sori poko tiek maber. Mangeny, jo wate, wajumbe wate, no keto gik machando gi kuonde. We also raise kata jo wani recruitment mindiko godo ji jok madonje e office, serikal. Jo wabo yudi, nwa keto gigote. Ker no konowa. Ka wantiere wajotelo te kaka jo Migori meeting mananti. Nowacho ni onge problem. Koro chakuru uyuda ne kaka